Nyakwar mgajua mwaguni ngikru kaluore koda report makamano. Kata kamano kwa dhinyime nen buonjo ne nyithindo Mohewo 600 mayudre sub county Manyakach. Toka negi yudo basari kowuok kuom jatelo kendo jasiasa Nation Angudha. Nyasi mane obagi e skul primary ma Urudi odiochieng' ma kawuono. Nation kuja ne olero ni maromo milion, omenda maromo milion 8.2 idhi chiw mar neno ni okonyo jogo ma ok nyala. Bende lero ni nyithindo mang'eny osekoso dhi sikula nikech koso omenda mag somo. Kosingo ni chenro ni ibiro bedo ka dhi nyime higa ka higa. Jonyuol kaachiel kod nyithindo mane yudo kony makamano ne oduoko erokamano ne Liz Foundation ka gikwaye mondo med siro nyithindo mamoko. We cannot thank you more, but through our education and hard work, so that we can finish school and also come and support the humble families in the community, so that they can also be much better off. And we thank God for that. One pile one mon liete ngama ngi onge ngama de ibe onge ko gol kata basari mon monge kisungo senje jore mano oseyudo inel makasa nduge mutingi matres to inini koro Kalis Foundation nyo Nyasaye kelo nyakachka otimo nwa wono jowadwa Nyasaye mad gwedh na nyathi dhako ni. Kawuono wachiwo basari na nyithindo ma oingo 500. Wachiwo basari nyithindo 635 kendo wachiwo 8.2 million. Million 8.2 so 8.2 million. Chenro ni en man konyo jowa magin needy. So I decided to start this because nekech gwengwa Manyakach kaka rango tiyudo ka ji mang'eny koso dhi school nekech wach mar school fees. Kwano ni mondo akel project ndalaka mondo wainua mondo wating' oganda malo. Kawuok nyaka chatiri nyaki weche matimre county ma Kisii kama jotelo mopogore opogore mawuok e kanisa mar Pentecostal Assemblies of God